CBE. Bende ka wadhi nyime ka mano pod e weche mag puonje ni jopuonj mag junia sekondar mano odhi e puonjruok e chak higa ni koro ywak ni gine mudho kendo gikia ni higa manyien dhi chalo nade bang' yangore ni sirkal oselungo jopuonj mamoko mabiro chako puonjo kargi higa manyien. Kane giloso gi jofwambo e gwenge ma Meru, jopuonjego koro kwayo sirkal mondo ondikgi maluwo ni gisetiyo kuom higa achiel. Bende giwacho ni kata osebedo ni puonjruok e lai ma CBC ni kare, pod nitiere ng'ikruok e somo mag science magiwacho ni skunde mang'eny onge gi kuonde keto e tim gigo magisesomo kata labs. These teachers, initially, they were paid 19,500, but today, and 50. But today, the salaries and remunerations have gone down to 17,000, which has caused a lot of panic, a lot of pain to them. So kindly, I would like the government to look upon that issue, especially the CS for Education, Machogu, to work in harmony with the Minister of Education and make sure, and TSC, and make sure that these teachers are confirmed. These teachers, you will get that they are getting an amount of 17,500, and managing 17,500 as a teacher, it is becoming very hard for them. Na kile kinaweza kusikitisha sana ni kwamba baadhi yao wali graduate 2016 na wengine 2017 na wameweza kufunza wanafunzi ambao wamefanya education in campus, na baada ya kufanya education wakagraduate 2022, na unaweza kupata ya kwamba hawa wa 2022 wanaajiriwa kwa replacement za junior za senior school.